Mana ni ka ukelo twak maber mondo mi wawuogi nyikwa onagi. To kadok gima ndugu wacho dum tomo wacho. Adieri iyudo ka wan gi problem as a politician. Nikech ombulu ok onego bed ni iwene politician. Ombulu en ratiro mari mar raia. Ni wan kaka jopiny ok wang'eyo, thothwa ok ong'eyo ratechwa. Dhano mang'eny, population mang'eny, dhano kia ratiro. Ratiro tiende ni sama in gi kitambulisho no ok ikawe ne jatelo, kitambulisho no ikawe ne services magi. Huduma mora mora be nidwa ndiki tich, be nidwa timo gimora mora e life mari. Kitambulisho is very important. Te yudo ka nitiere jothurwa mong'eyo ni kitambulisho no bende kokawo, to kawo ne mana jasiasa. En gino kochune. Adwa nyisi ni Nyamera Saron nitiere e Kaluoka. Ema nitiere nyaka mine mani gi higa 50 ma pod onge kitambulisho. Population to wang'eny go kabisa. Tiyudo ko onge kitambulisho. Ma nang'o? Gitimo gimiluongo ni negligence. No believe ni gino mar jatelo. Gino ok mar jatelo. Nikech sama in gi kitambulisho no konyi services magi. Obed kata ma bank imidhi yawo. Ok inyal yawo bank without kitambulisho. Obed ni idwa travel kata koro idwa dhi e piny moro. Onge kaka ang' ni yud passport without kitambulisho gi birth certificate. Koro magi ma japiny nyaka bed kong'eyo ni kitambulisho en right mari. Kitambulisho ni kisabedo go en mukelo ratiro mari mar bedo go mbulu. Kech ok inyal bedo go mbulu kionge kitambulisho. Dhano mang'eny, oganda mang'eny osakaw ni ombulu en mar josiasa. Ombulu en mari in owuon. To bende josiasa onge minyuolo ni ken kodo ni kawuono in jasiasa. Onge ng'ama no chir ma Nyasaye no wacho ni koro ken jasiasa to mok jasiasa. Siasa ng'ata nyalo bedo jasiasa kaluwore gi ambition ma in go. Tiende ni wan wa jopiny nyaka wawuo gi jopiny mondo jopiny okuong ong'e ratiro margi. Ni ombulu mari no ok en ratiro mar jasiasa, en ratiro mari mar mondo mi kiny ikel dongruok maber e gweng'. Ombulu no ema ka kiny yiero go jatelo maber, kiny ni yud pi maler. Ombulu no ema kiny ni kel ndara maler. Ombulu no ema kiny ne mi nyathini moro ndik tich mana kuom jatelo maber. Koro miyo ma osekelowa mar dok chien kaka oganda. Ni oganda wa o believe ni ombulu gin ni ombulu ikaw ne jasiasa. Ombulu ok ikaw ne jasiasa. Ombulu ikaw ni in owuon. Nikech sama ok idhi go ombulu miwacho ni ok adhi go ombulu nikech gima ombulu no konya go onge. Manyiso ni bad leadership no pod iyie ni mondo dhi mbele. Kech di ikaw ombulu mondo idhi go ombuchino, ombulu no do golo jatelo marach matiyo. Koro gima oganda ka wan kaka oganda nyaka wang'e ni ombulu en ratiro mamari. Moko ningo bed ni kawo jasiasa ema koro ineno. Adier sani iyudo ka thoth ji mang'eny owang' e kod josiasa. Niyo an ko miya pesa bi ang'ado go kitambulisho okadhe. Iwinjo. Ombulu en one day mar kitambulisho. To kitambulisho to ma ngima mari machuni the rest of your life midwa dak e piny. Kitambulisho ni biro ko erokamano ahinya. Tena diere makende nikech okang' mokwongo bende kata mana nduku bende ibiro bedo kiyieri gi ginero ma bende Odondi owacho ni okang' mokwongo bende dwa neno kata mana ka mine wa dechewa moti okang' mokwongo ka noyudo kata mana upande manyiso ni kawo upande okosebedo ka dhi mbele e yo makare e gwenge magwa ma Kaluo. Nduku kapok iloso yiena mar mondo mi arwak Easter gino mara ni Easter koro iwinja gi sani Isinyal muna ka thuolo mar moso nyikwa Ramgajwang' tidonje twak in bende ne nyikwa Ramgajwang' in ikepo kanye bende seka ombulu kapo nono ni in go ombulu nikech ang'e ni bende sego kura bende seng'iyo nonro mari kapo nono ni skul mane bende lusi ombulu e macha machiegni. Erokamano ahinya. Ka aloso elo ombulu ma ji nego bed ni kawo wachako mana tieka university sami kura no ema miyo executive authority mar president ka irango jok ma wacho ni nego ging'e kata katiba ka girango article 129 mar katiba wa wacho kamano ni executive authority iwuok e jopiny mar Kenya to mano en mana onyalo wuok e ka iketo ng'ama ka jo lony osewacho ni ng'ama agone kura ni dhi timo nang'o kuonde ma antiere. So gik machal kamago awacho niya iwacho alod ni mine to awacho ni kuonde mwadake e thuchewa mwantiere
mine mang'eny taneno ka go kura. Sani to rawera ema pachgi olokre ok gidwa go kura. Ma kata sani ibo yudo ni kuonde mwadhiga nikech an ga nyaka observer sama ji go kura. Ti yudo ni jodongo ema go kura mang'eny ahinya. To kuonde moko ti yudo ka rawera to giyie ringo bang' josiasa to kochopo sakura gionge kata gi ID miwacho. Koro wawacho ni wacho ombulu ni. Ombulu ni bo kaka ji osiwacho. Ombulu ni bo determine kuma idwa dhiye kaka oganda. Ng'ami keto sani samoro iyudo ka kuonde mopogore opogore ji wacho ni ji chandore. Ji chandore nikech duondi onge e go ombulu kae. Duondi no eme nyalo keto makiketo malong'o to aborango kaka ombulu ni nyalo go kuonde mopogore opogore. To gima wawacho kendo ni ka osigo ombulu gima miyo chuny ji samoro tho nikech igo ombulu to kisigo ombulu tiyudo ka dwaro mane dwaro chande opogre kata ng'ama ne dwa mondo yier ok oyier maber. Koro mage mamiyo ji ok go ombulu. To gir go ombulu ni bende wawacho ni chakre mana from party nikech e party kae ka nitie party mopogore opogore mantiere ma ji ohero mane babo miyo ng'ato go ombulu maber. To ka party tendo yiero jok ma ji ok dwa tibo yudo kata ka ng'ato nitie gi ombulu to kata ko register ok obi goyo. To kata ka wantiere to yudo ka wan wathirna ahinya ok wakaw kata ombulu mondo warang kaka wanyalo dhi kaka oganda. Mane gima aparo ni miyo abed gi kuyo malich nikech ombuchi ema bomiyo wadongo kata ok wadong ka oganda. Erokamano ahinya. Hakeni nduku sew maka magi duto te mago mage kepo mag ombulu de wach nang'o koth nochako gowa kanyo kaka joluo. Anyeno ok no koth ochako goyo mabor. En mana ni chuny moro nya neno kodonjo bang' tho jakom kae mokoro tinga lot of confusion. Nikech sani aneno kata jok mane ok nyal ringo ka campaign jakom sani go koko kabisa. Mabenda wuoro ndo kara nena mane rach. Gine mane gigo gitamo bedo president tu kose nena mane watimo negi. To be kirango gini mang'eny na walo moko mang'eny maonge tiende. Yen ni Sharon wasobedo go ganda moro ma young people obedo gi di level moro ma ogin gi China mane wan go. Niwinjo chiemo ka jakom no chungwa na veterans mage. No chungwa ka veterans mage nikech sama ne wa join politics. In fact aneno ka it a lot of misconstrued stories in this issue mag succession mag jakom. Adier manya sai sani. Awinjo kata korengo ajone ne senior politician. Orengo senior politician yes by election. No kuonge yiere ni joma sani ni bunge. To e wach mar political popularism to gin ga nyang they are at par. Iwinja. To kolo kidwa kwani young people maguru bwani to Tom Kajwang is ahead of everybody mineno ke bunge kai. And Tom Kajwang okuo, but Tom Kajwang is senior. Marwaraka. Actually is senior to these people. Kikori wacha dier ngaman gi story manyalo wacho ni kaneji gore ne watimo guma Tom Kajwang. Not these people mwinyo mawalo kaji. Jogi ne onge 1992. And they were also big people. But they could not brave the occasion. Kapi no so yawe to koro gibiro nwane wantie ne wan kama kama. Tiani gini chanda Sharon nikiji ngeyo. Ingeni kidwa timo gimoro Sharon ni kuonge identifying amidwa timo gini. Ingeni sani wan gi nyao mori luo kae ma jowa mang'eny onge tich. Jowa mang'eny onge opportunities. Jowa mang'eny onge school. They are just there. Iwinja. To gine joma josiasa gipongo. Taja one politicians wagin. Kechingeyo Sharon, I come from an intelligent family. Your intelligence for advise president correctly on what is on the ground. You know, some of them will regret very soon. Nikeji gimangeyo. Nisani emo nego jikuongo winjire monde. Bwa winjire no wadwara ngo. Tangu wadwa miyo president. Tangu miyo ma president kelo nwa. Kechira jakom Raila Odinga manage rally behind him nibi bedo president kuro onge. Okena question mago koko. Yo mane okajo wago ikokoni. You will not control this family. Ige jaluo ni makoro tingo jaluo ma jamriambo mogik. To tingo jaluo mabende osothagre ma kamora mara madiyudi pesa. Obro dhiye makito wuondi kata wacho nyadiri ikia. Utingo jaluo mabende principal mabraro ni ngima chodhi nyime.
So gima duong' monego wa explore mondi. Onego wakuongo winjre kaka oganda. No ogbolo mwadwa ni jo kauni. Mondo kik wakaw ka giri numbers. To kochopo kamidhi go e debe to koro onge. Nikech gima dhi ketho nwa gini. And I'm telling you. Ingen jiwen ki samo wali to politician. Man is just one program. Kura is another program. Kura bokwan bende is another program. Kura muok chema kuri di pogo telo. Ukrali mani upongo. Okujo siasa manego okoko. Nuani broad base wani sijui ngane. Nuko kichunga ngane to kubi yeri region ni. That one will not be there. What is going to guide are those process. Nuba ama kura sokwan kura. Ruto bedo president. O joluo biro gedi. Ombula di mano biro recruited. Kendo kanyo jo intelligence very malich. To ngane biro gedi. To ngane mangan kanyo biro gedi. Kora kanyi midhi pogi lemo. Omiwalo mana neno ka ng'eny kae. To kane kodhi konyo wa Sharon, the truth of the matter is we need a reconciliatory tone. One jo broad based but one jo ODM. Pok wachopo kamwa mix kie gujo luo ma support President Ruto. Mano ken another forum. Nya winjo kata kugae mar luo dwa kala lama kendo. Nikech wacho ni jorodhi. Edwa rodho nga. Odwa garodho nga. Nyathine mondi odwa garodho. That is total dhano gimarach. Tene no gae. Mone obeni kweyo. Jigore, jitumore nadi en jaduong'. Eno wana ng'ani adwa mondo winjre. Ngani adwa mondo winjre. Kaka sani wan go problem. We have not known the defiance marorengo kumuburu akanye. En marorengo as a person no. Kosen tie jo machwalo rengi gini. So jo machwale gin nga. Gin jo luo wa. Gin oganda moro. To buru in. Ango miyo kiwinj wach. Ibe jo mag machwali. Ango mokuni. Mondo wakuongo bedi ot. To mae momine no ka aji oganda no. Wan gi mama Eda. Ma everybody was rallying iode. Wadwar mama Eda waket piny. Mama lungu jogi. Openji gini iri larangi nyawadu. Nyochi neno kata ka propaganda mane jogi oketo kama ng'eny. Mama nyo clear. Tok mama clear nesi jemoko gino krachine. But she wants peace to be the Luo Nyanza. To uningen uso reduce, jo Luo uso reduce gini. Makoro wachal na jo Luo, wachal na ODM en party ma jo Luo. We win jo Mombasa nti neno ka jo ogiru wuoyo kai. Koro gima timore Sharon. Mondo wakuongo wa ajiji gombul ma meaningful. Ingeno mbuli nyalo kawo to goye bende se moko goye. It is useless. Inyalo kawe to goye bende onge gima dhi konyo go kata president. Wachal ng'amo ketho ne president kinde. Gima wakuongo tim wa interrogate ourselves. We winjire no okay. Kwa dhi kawo kura. What do approach nengo ka joluo kata kako ganda mag ODM family. What do approach kura ne nade to kwa kawe wabru winjire nade ka kigoye. Ang'e nduki biro bedo kisomo nwa paro makamano luo tem nang'o. Akeni nene yo machal nade odonde. Watem nang'o. Erokamano nyamera Saron. En mani twak bila ni ma twak maber madwa nu manye time ma unye kwa onagi ok nye tich. Seche makamagi magi weche ma dwa ni odonje inye kwa onagi en sama koro wajadliane thoth dhano ni tich. Gini nyalo kalo. Gibiro neno kate mbui mag oganda. Ji mag tin mag biro neno mbui. Thoth kaluo kuma wae cha. Nyaka jok ma thoth joma nigi simbe mag katululu mang'eny. But ubro loso odichieng' machielo. Kadok kuma wadwa tomo wacho. Awinjo kochako kuma ne gichake multiparty. En adieri kendo en gi sigana mar siasa ma Kenya ka. Nyamera Saron wan gi problem. Kendo kwaluor mar wacho ni wan gi problem. To mana an kaka Ken Odondi kata Tom gima wadhi lusonge. Tom dhi tiyo tije tok siasa ne. Ken Odondi dhi tiyo tije tok siasa. Sibo tiyo ne deka lwasi ok ni kare. Wawa anyisi. Miya time mondo I explain. Tiende ni an ok ondika gi sirkal. Manyiso ni gima lusonge. Gima kela wacho mae nang'o. Joge wa manie sirkal mondiki gidoge senses magi. Mondo ging'e ni oganda duong' maloyo tich mineno gikete mbele. Asabedo ka wacho ka TV kani misara mondiki konyi in gi familia mari. Gima nyalo konyo oganda en mana kikelo negi ndara, kikelo negi pi,
iwinjo kindiko ne gi nyithindo tich mane gima konyo community. Ma kela dok e CSS magwa. Aneno ka koro tinde gigo koko. Kendo CSS gi gine ma gini problem. Nikech sani gisabedo nyaka kuonde ma giaye. Gin gi candidate ma maggi ma gidwaro ni mondo odonji. In minister mar Kenya pod idok itimo campaign mar constituency ni imbe in gi candidate mari moro, mama moro mikete toki kata kijana moro mikete toki ni dwani jopiny oyier to in minister. Manyiso ni kane une candidate apare constituency to minister osabedo gi ng'ata achiel kata mama achiel modwano oyiere constituency no. Manyiso ni supporters mag gine ne mamoko gi, mag candidate mamoko gi ok bedhe go kura. Toke no, hero candidate ni no sadonjo kaka MP midware ni odonji no. Ker to koso kura. Gima Tom wacho ni asabedo ka wache ka several times. Sama wadoke table William Ruto dhi mana penjo niya kako nagi kata kaka ko ODM ubiro gi vote adi, un gi parliamentary seats adi, un gi governors adi, un gi senators adi. Kuonge go nyamera saro ni un gi namba matin. Gachagua mineno go koko sani mineno ji wacho ni go koko ni ema dhi loko coalition gi government. Kura kunga won our CS ma opio Wandai gi Mbadi sana Mbadi owe kendo kaluore owe post candidates kata soba komuwoke en gi mama moro kanyo ni Lucy Manyala belungo nyenge nyaka luongi wacha diri obed CS mar Kenya owe jo piny otim election margi to ma okata mana Mbadi no kende kuonde gite jogo sabedo gi candidates maggi. Sani onge kod ng'ama idhi luor idhi liere ni Raila Amolo Odinga. Mani ji wacho ni watero baba. Mae madhi kelo voter apathy. Ng'e maber ni sama nyocha wadhi election mokwongo dhano 700 mano nindo mano ko vote. Nikech ji gino wang'. Voter apathy cha nobiro nikech ji ni gino wang' ni chijo mano mi ticket direct. Gine inyo candidate ma en presidential oko injo mamoko gi. Ng'ato kaka Ken Kodondi kane adwaro MCA a benefit but the president obed affected nikech jomodong gi dhi weyo. Koro our leader adok gima ne brother na wacho ni our leader nyaka gidog e census manji. Joluo gin joluo te giwe thuolo ne jaluo oyier jaluo mora mora moneni nyaluti to giwe chako bedo gi posted ma timore kata kum awacheya usechako bedo gi candidates mage musechako keto e constituency gidhi miyo William Ruto they were to vote. So sama gidhi so we to vote ka election osadhi William Ruto biro wana penjo ni chujulu biro ge comedy nikech eri force Canada ondi gi ji to Canada no dhi yombi o ja independent yombo Canada ondi mano kuja party mar ODM iwinja main koriter modhiro ODM kaluka eni iwinjo tiende ni leaders magwa manitiere sani kwa chako gi CSS gi governors gi Dr. Oburu Odinga ka wadwaro mondo wadwa bed gi bargaining power giwene ji thuolo to gima gisechako ni gini ok dhi timore. Ineno youth empowerment women empowerment madhi mbele ni onge gima dhi mbele kata achiel dak ne gitime e higni mokalo ma en campaign to women empowerment be yudo bana ka ng'ato yudo kana an MCA e ward mara ambe atimo women empower but a mobilize mana jok ma supporta ema adhi luongo CS Mbadi mondo biogo negi koro e piny ka Mbadi mobiro we pesa kani en ong'e ni asatimo ne Ruto kampe kare Ken Odondi no luongo mana ji mage pesa ne adhi pogo ne gi ruba oganda mang'eny aweyo oganda mang'eny dhi wacho ni donge joge kene manyo kelle gi pesa gigoch ne Ruto iwinja makoro neno ka gima mago koro ok girali ji maber omiyo gidoge drawing board mondo wadwa bed gi turnout maber mar madhi miyo wa negotiation nikech wadwaro ni kombe magi retain gi Mbadi dog no CS kuma entiere no mar finance no opio wanda yo retain mare no wachak wayud mamoko to ma be mana timore kaka wan oganda wabedo gi voice achiel mar ngufu achiel to gino wegi ema gidhi miyo oganda pogore nikech gino wegi gisechako line up
girube giwere gi wach girube kabisa tadiera makende teko nitiere ombulu dong yes teko nitiere ombulu erokamano ahinya Easter hakeni nene gi wang' machal nade Easter wacho ni pach jasomo gi pach jandiko opogore akeni marien mane teko nitiere ombulu to kaka jowa owacho no en mana ni kaka wadhini twabo yudo ka ji mang'eny ogoyo ombulu nikech kaka wachno ka nitiere empowerment ng'ama dwa timo anything madwa wacho ni an dwa timo ni oganda nego bed ni orango ni oganda go gin oganda kanyakla nikech ok en mana jalupni ema botimo mago nikech ka sama ikelo gik moko e piny tiyiero mana jogi ok iyiero ma kata jok ma onge ng'ama bibiro go ombulu wawacho kata sani ana wacho bar rawera di kata sama ne jawo ID ni rawera di mwawasing'eyo ni onokawo ID mawadwa mondo bede gin jok manyien madwa go ombulu rawera gi kokwa loso go malong'o onge ng'ama dhi goyo ombulu kae nikech kaka gineno gik moko opogre koro nego bed ni warango kata old voters no nitie nikech jodongo to goga ombulu pile to jok manyien gi pachgi chal nade ang'o ma jok manyien gi dwaro nikech jatelo ma gidwaro mondo gibed ni gidwaro mondo otelnegi gintie gi gik mapogre ma gidwaro wawach somo sani kaka somo beche tekni idwa dhi kamoro tiyonge kata gi fees gik moko medre ng'ama konyi mondo iyud somo mayot ng'ama konyi mondo iyud tije mopogre alwora mari ng'ama konyi mondo kata kumintiere kitimo ohala ok goyi ama jo ang'enge mang'eny gi ok mi ibed gi luoro koro gima chal kamane ema wacho ni sani koro awache lo mine kaki wacho empowerment no mine adi manigi kura ahinya sama kata idhi mondo inyiew gimoro ama ng'ato dwa chuli kata gi M-Pesa iyudo ni mine mang'eny pod kawoga ID en mar chuore to gin mage jok man okel ka empowerment koro sama okel gi mondo gikaw empowerment gin gi ID mar chuore obogo ombulu nade koro gik machal kamago iyudo ka chuo man kae bendo gikaw ombulu margi gikaw ID margi magi nyalo timo gikgi kigin nikech wayudo ka mine mang'eny onge gi ID gitiyo gi ID mar chuore M-Pesa gibogo ombulu nade to pile gin mochokgi kuonde mang'eny ka gigo sigala ka gibet ni gin e jo empowerment koro an akwayo mine kuma gintiere bed gi ID kaw ombulu nikech ombulu no bukonyi nyaka e odi nikech ng'ama ibogone kura ka wachako kata gi MCA ka ema nyalo konyo alwora kumibete to kwarango mana ombulu mamalo to boyudo ka mapiny makonyi e dhodi kae mabomiyo iyud kata ward administrator mopogre makonyi ego mag budget emiboyudo ka iongego to oyonge gi wach kaka ibodak kachien koro mane ma ajiwo mine gi jok mantie gi ng'ol mopogre gi kure samwa lose wechegi en adiera makende nikech na kinde mosekalo nyakorom ga jwang ne wacho kanyo ni IDs wacho ni upande mang'eny pod odiwo ne jogo eko bende nego bed ni kawo gi jok mar bende nondikore mar mondo miyo kaw upande nyaka sani moko kuom gi bende pok okawo upande mathoth bende pod odiwo nyakorom ga jwang koro kapo nono ni pok ikawo upande idhi ikawo upande nikech kawo upande ema idhi ndikori ne godo mar mondo mi iyud ombulu akeni nduku inene yo machal nade mathoth osewacho ten mana ni wach mana nyaka wajiw ne jopiny ber mar kawo upande ber mar bedo gombulu e pawa ma Daktari Oburu Odinga osebedo ka wacho kinde ka kinde Sharon neno kamiwueno mano ng'isi ni ng'ato kan motimo intelligence chief ma igwenge duto nja so mako bar wake jela te nikech gin mane gi misinform government bo produce ID cards ni joma onge ginye ja siasa no choko jomoko Nairobi ka choko moko Kisumu to tero ka urombolo ka ke jodwa dhi chung mano ka ne mane PSani mago do be jala yote okaundi mani mako chief yote nikech gine magi dongi gine the first people magolo information ere ka ngato nyalo ka ombulu mok nyal biro ka Sharon there are only two things manyalo miyo ji chwe mago ka okipande ko opportunities onge ginga motere no tere just for mobilization iwinja to mane momiyo nyaka waket migao waket mipaka iwach mar ID bwa pogo politics mondo ng'en ID en
imiye a person of reason. Mane mo mika gigi ni apaga boro. Nikiromo kurina dano manyalo dwaro tich. Okisomo isomo kurin dano manyalo dwaro ngo tich. Tich ndiye nyaka matingo gunia. Ko kidhi school. Kata madhi rotroli. Mane qualification ma kipande. To ikipande nini? Bende mi opportunity ni kigo kura tinyalo yiero go jatelo maber. Gimarach kod wanusani wa peg everything around politics. Wakia importance marombulu mar kipande. Kipande jatelo telo on ma piny sani ne waso di multiparty. Maina ni wan kaka joma nochako position pok succeed bo bedo president. Biji ong'en wan ga telo machangade. Donyo sani wacho ga politics mar information. Kaka Jakom ne wacho no okay an ka bedo president all families man piny adhi miyo 6,000 shillings. President Mazani be no giduto ne giwuoyo in the same thing bottom up economy. Iwinja. To Jakom koro ne nga plus ngi Jakom ne wacho no okay aneno ka central government population madongo ni ohinge. Wak gigi mondo dhi nyaka i counties. To enan kara counties cha ne kwa devolve a lot of measures. Koro so maya wa pesa mang'eny mogik. Tae be kwa regulate employment. Ingeni Ministry of Labor onge authority over these guys. Kori nyanu wanko office moro governor office ntie komachiel. Sharon nyathiwa to ji ondik piero ariyo komachiel. Ma ibendi penjo nto ng'ani, what is really happening? What is wrong with this country? Amarach penjo ni. To pesa ne gima kawa ni assembly maber. To pesa cha kochoke pesa michule in excess no. Karono mogero kambi. Mandikiji. Bundikiji. Bandiko gi county maonge gima gitimo diti na tich kwalowa. Iwinja. Nige Sharon, let me tell you, ani ng'eno onyuola Nairobi ka. Nairobi ka wan chon kani estate bedo formed. To school ni kanyo, social hall ni kanyo, hospital ni kanyo, tae city council of Nairobi negero ga ute moko. Kora di designate ot marango, ot maji dhiye. Ute maji kone maji brogere ute ma private me kore jo moko nyalo pango. Then di dwaro ji in nearby schools tirango jo modak next to that estate. Titi mo ni interview. Joge mane bero ga transfer to the Chaku school. There was a plan in this Nairobi. But samane wachako yero ji ma wonge fahamu malongo. That is where we messed. Sani no akakita na penyi ni wacho no wango pesa. Main fabe dadu appeal the president ka. The president iyo kaka mare in and around about mwa Karioko. Mane is a very income generating road. To sani ndara no kethre mo nego ketie jo lweny mondo los. Governor Masanto Kinyal ohinge tijini ohinge. In fact ka pesa moko mimiyo contractors gi ogol omijo lweny los gonde chego. You see, we cannot have a country. Sharon, no adwa wuoyo no mbulu. To wan gi country ma gimomi idwa ok ni dhi go mbulu no purpose ne onge. You understand? Makona nene japiny samoro onge koda siso kata mnani. Onge go, nikech gino kukonye. Ting'en ben no. Tere kaka wanyalo fix. Mane gimomiyo ni wantiere kaka wuoyo. Fixing ne mami awacho ni gima duong' mokwongo. One. OP. Ing'en seche moko ng'ato no ber ne grachni. Ndalo moro Uhuru ka minister ma finance. Uhuru muocha. Nanu koro sani amiyo pesa maro ka mondo uger go school maberi constituency. And he gave it out. Skunde moko constituencies moko no dhi ogero school mane no medo enlarge skunde mane exist. Wan kaka wane wachako Ugenya High School. Ugenya High School mano branch na Gorengo. Ginera na mono chielo. Ne wajio lo tayo wachako gero pesa. Tayo wa made masidia. Sani kidhi rango Ugenya High School is the best performing school in Siaya. You understand? Gik bilago emana I expect mbadi kaka minister ma finance maro. Gima nyicho nego wach no ke an asoso muduto ngama bero onge ngama racho onge. But pesa lal. Koro monda din pesa ni.
pesa moko ma okan ni sijui ni mingane gi an adwa allocate pesa moro kata na 1 billion constituency county diuru gergo kambi adwa chako reduce population Nairobi adwa reduce population ma Mombasa no shida bende ntiere kanyo nikech mibadhe nikech omenda di mose adhi kata mne divorce mane mawacho joka koro kunyal thing koro you give directive mane the essence of a leader. Sharon, leadership can give you freedom. Leadership and give you direction. This is what I want to be done. Ero kamano nyamera. Eneni mondo mi wa fix gini. Chuno ni ineno gimomiyo Jakikuyu ni sani koro goyo William Samoei Ruto. Nikech okogo William Samoei Ruto ni William Samoei Ruto rach. Kendo iwinjo ka giwacho ni obitray gi nango. Kom maduong' mar omenda dero mar Kenya kanyo kawo mi joluo. To mae me kombe te nyaka jogi oseyudo nyaka wayudo uhuru. Kom ni jogi mosabedo kabedi. Gin gi benefit mar kom ni. Kae kuom omenda wuoki. Kuom our CS mind body. Women empowerment madhi mbele kani. An kaka Ken Odondi to na aneno ni noningo gitime mopogore. Kit women empowerment ni ikelo mine group ikelo million apar to mana kaka nasa wacho chien kacha ni samoro jomigo ne gini gin group Ken thoth ji mang'eny odong to Kikuyu land kaka idhiye nitiere jogi no keto yaw sako gima ne mono mbadi CS mbadi mondo wach ni county mag Nyanza te mine mondo yaw sako koro sako ni mobedo registered pesa ni bedo channel through the bank the sako ma biro miyo mine manie group e sako kao pesa ni to gidhi gitimo go ohala to nitiere profit baby magidwoko go matin to women empower ni moemine watimo ni wawuone watimo campaign ni wakonyo jogi onge gima wakonyo nikech riwo okelnwa 20 million jogi ne joge Ken emudhi obedo to kambade gino sadhi joge Ken emudhi oloro reot to pogore pesa ni kata ka en mana 1200 onge gima gino konyo kata disaron ombulu wamedo ketho ka omiyo no akwayo CS wa main body odogi kodwaro manyo kura mondo voter apathy ni kikibedi mondo dhi okelo mbulu ma odhi retain go komeno o man strategy machielo kako nyalo kelo ganda to gi recruit oganda mondo gando ya usako tiparo ni strategy nyalo bedo nango kopogore kod mana gi mar sako to koro mar dongo oganda mar mondo mi oganda obede gi dongruok moro takeni strategy nyalo bedo nango mana ka doge no ingene example logo moro Sharon akiane Obama ingene obedo president Obama na America okenka en America to Obama notiyo gi jok moko bobiro kawo data e piny luo mokawo data ma ute mabade minena mogere mang'engo nogere kaka pesa Obama ni give direct iwinja Kenya ka gimosina en joma honest matin kimie pesa to bende kora kudwa puonjo nyathini ma janeko ma koro dhi madho go kongo go kokiyo kanya mbadi gi nyati with that give direct formula somoga people learn from others. Okochuno nukoro kigole arambe na chiel million na riyo numano koro medikura okay strategy kagi identify jibugi the group no biwacho no ya sense mine and whatever to mama chapona ka pesa dwani sim pap to sanu te dwaro pesa kwe machama nyeno golo direct nyaka gibedo paro machielo gibedo mine 100 moyudo silingo kada 1000 nyeni gin gi 600,000 they can do something meaningful. Mana kumiwinjo jedum to mochoyo. Nitiere strategy ka mimiyo go jodongo pesa. Kendo gibedo ka giyudo pesa no kata ka en 2,000 to giyude every monthly. Mane system madwa tiyo go. To system mineno joge wagidhi go gi. Magi jo musabede leadership ka CS Mbadi usabede leadership for a long time. Aparo ni magi gin idea manyaka no bed kong'iyo. Nikech nyalo kata mna miyo jomoko bedo kata gi ich lit na meni wan ok tim no mane gima na dhi ke bire jaluo onyuolwa ng'ama ne gi ich lit kendo jaluo ok dwar gir wadgi kadongore kan Ken aneno ka Tom Saron omiyo Tom gimoro ta no weya kura koni kare Saron no obed gi Tom neno iwinjo ma gima dhi wuok e kura ka to gini dhi nyonga
gini dhi nyowa kakonagi nikech iyudo ka koro samwa dhi sadhi e tebo koro komwa mane badi nigo manopio nigo cha imayowa koro wadong' no gima dhi miyo ngufu kako oganda en mana voting. Sani kirango population marwa, sani kirango registration vote marwa, the new card monego beni kwa kao, it is 1.4. Mano our target monego beni ka makaluo. Sani kiringo county marwa ang wadhi statistics mar counties magwa. Omiadago eru kamano kuom CS Raymond Omolo PS. Osabedo kokonyowa nyaka nyodonji ngeni esirikende mosabedo kokalo wajoluo kura kaka wano joma lawuok along border county ma Migori wasabedo gi problem sana nikech mondo miya kitambulisho bedo problem nikech samore paro ni ja Tanzania koro ma osamiyo wadok chien kaka oganda mawuok along the borders joge wasekoso kitambulisho kendo sama nyisi ni donantire direction mabende ten pin no golo yes ma recently ema wacho ni government masani ni to temo to government mosa kwalo osabedo koinyowa sani kitambulisho chiwore kabisa ma emo miya wacho ni jagoro marwa men ngane oremo daktari otiyo maber kendo system otiyo godo ema na kwayo ni oganda mamoko gi awang nini badi ande nani andre Wandai gi follow that system iwinjo to gen ingeni Raymond Omolo ochoko ji kaka oganda kodwaro ni mondo jogi odhi vote ne Ruto to ministers wagi to jo kaw gi ni gin pod gi believe ni pod gi jo siasa gin pod kukun mar siasa cha pod omako wigi koro ningo bed ni kae magi golo ne gin mondo gi retain kombe gigo en ka king registers voters mak Nyanza marwa ma 2.160 439 obire basket achiel mar Ruto. Ero kama na ina mano njore kendo ne kare nyakon gwa jwang dakika 35 tok sa bich maro nyanga daro mar mun waka yo matede ka duogo to bende wabro bedo kwa winjo pach jo penya ote mabende intiere godo mede pod wantiere gi Easter kentiere county ma Kisumu en bende bro bedo kwa penje pach jo piny mabende piny bro bedo ka somo waka yo matin kikidi mabor. Anawinji abro timo kaka ini wachona. Kare nango madhi nyime? Nyako ni omiyo kanyalo kaka konyra. Sama tino timre kamach, sama tino wuondre ni en pi. Anakia kata ni en ang'o ma en odwaro sani. Kupata huu wimbo kama sikiza timu yako, bonyeza *812*789#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine mabende osebero ngima magi kabende gijiwo joma moko otim kamano. Madwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration to wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno.
Kar chakruok wach ne nitie, to kata sani pod nitie weche machando oganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chandowa kabisa, chandowa okwa pur an mokwongo bim nolawa magora piny maidong neno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar keloni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge gi wanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar Mbakoromo Iwacha Tich Adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng' mana e Ramogi TV. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija. Tich Adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nekorongo jong machiegni wadhi nyime gi chenro mar Mbakoromo dakika hoskadho 36 tok saa 5 mano mar onyango gisanya korongo jong adar mar mondo mi odhi e kaunti ma Homa Bay watudre gi jafwambo marwa mano Alia Beach mabende loso gi jopiny kotenre kod ber mano mar Kaombulo. Kevin Odhiambo Dede ajako dera sani adak Sofia ka to nang'ado kura tuo fo asabedo kako kura ndalogo duto te nawilo kucha sani agora bur masawa ka to gi kawuono ni pod ajago kura mar bur masawa kena resident ma Sofia kura bire mida kamera kon jowa uwuok go kaw kura to kaka ginyalo kaw kura to nyaka jotelo bende pusgi nikech kawuono ok dangi dwar mijumbe to ok imanyo kura. Maisha ne wajumbe duto madwaro kura e Homa Bay constituency ka wuoguru oko mondo ukon jopiny odhi ogo kura. Okaw kura. Wuoguru oko mondo ukon jopiny odhi okaw kura. Nikech koko jopiny odhi okaw kura to ibiro dwaro kura no. Maisha ne gimidhi goni onge. Iyo gimachalo kamane. Maisha ne koro wajumbe duto madwaro nyaka gimatiyo. Wuoguru mobilize ji mondo odhi okaw kura. Yeah. Pek ma samoro ng'ato nyalo bedo go mar dhi kaw kura en ni samoro kura ni kata Homa Bay primary kacha to ng'ato ni e piny kucho to kawuono ng'e kaka piny ngima tek mang'endo kodwa kawo 50 duogo to wanya manoko jama iso nyaka jo siasa wa muchunge nyaka support gi nyuonde kata means momba transport kaka jo pikipiki gi nyaka jo siasa wuogo magi wane kore ni awacho chaja kata gi anyuola maka ng'ane dhiunga ne ka jogo boso ng'ado kura kapoge ng'ado to walunu petrol uterogi kama chiegni to gigo kura to ging'ado kura to gidog apane mano nyalo konyo ji nikech piny tek. Nyinga Odhiambo Mbos an jakom Shika Homa Bay ka gima adwaro wache ni kura nakawo asego kura didek kuom adek masago gi pok waneno bergi ahinya but koro mbulu mane go mugik sani chalo ka gima waneno change moko matin. Sirkal onego tim en ne achiel onego gitim gimiluongo ni mobilization maneno achiel ma koro chako timoni mondo oganda ong'e ber mar go kawo ombulu. Mobilization ne nitie joma nie kor gwenge ma samoro gima dhi mbele ni ok giwinj gimed yawa ne mobilization maber through rete through TV mondo mi oganda wa moko manyalo winjo gima local machalo radio oyud reports e ground. Koro mae gima challenge maneno tie joma pok ochopo mowinjo wachno. Koro mae mobilization ne manyaka gimed timo matarali mondo oganda wa mar joluo
wuog oko to wakaw ombulu mondo mi wadhi law go ng'wech mwadhi mbele kanyo. Nyakoromgo jomago gin jopiny e kaunti ma Homa Bay mabende kwayo oganda mar mondo mi owuog oko mar mondo mi ondikre kaka jolut ombulu. Moko kuomgi bende wacho ni pok gineno ber ombulu, moko bende osechako neno ber ombulu Nyakoromgo Jwang'. Koro moko bende wacho ni ber mar mondo mi mobilization kata mana one kaka inyalo kwa jopiny mar mondo mi owuog oko. Akeni mobilization ibiro bed kitime gi ng'a nanno kanyo ka Tom Nduku kanyakla kod Odonde noseseyo josiasa ni kata mana jopiny ok nego bed ni timonegi mobilization. Akeni Eastern nene e yo machal nade timnegi mobilization koso jopiny nego bed ni neno mana kendgi ber mombulu kelo. Ine ni yo machal nade Easter? Ber mombulu an kora aloso kaka miyo. Kirango kata jok moket maloso gin mana chuo. Debede maber kamiyo bende bet kanyo kisolo pache ni en ang'o modwaro. Nikech kosol pach miyo ni en ang'o modwaro mondo jatelo modwaro no chal gi ng'a. Nikech gigi koket tibo yudo ka ng'ama dwaro mondo ogone ng'ato ombulu nikech mine mang'eny kawoga ombulu to dhiga goyo. Koro ka gidhi goyo en ng'a ka gidhi go kura en ng'a modwaro. So debed maber kaka sani kik waket gini ni ng'ama loso e wach ka ombulu ama kata go kura en mana jasiasa. Nego bed ni kuonde mopogre anyuola gi gweng' mopogre wacho gimomiyo nego giket jatelo maber, jatelo molony, jatelo mabadhi kelo pogruok kuma gidake nikech magi kogo tibo yudo ka anyuola kata gweng' moro ng'eyo gima gidwaro to giduto mbura nikech ging'eyo gimomiyo gigo kura. To gimomiyo samoro iwache ga nikech en jasiasa mobiro ng'isi to okawi to mi gimoro matin so gimomiyo matin no imo dongo to ok ibi timo gimonego itim kaka jakenya. Koro gima chal kamagi em wadwaro niya ka wadwa wuok wabede gi twak kata gweng'. Kata kiwacho ni ibedo ka chief pod obedo ni en sirkal ema biro gini. To kuonde mwantiere alwora mwantiere ang'o miyo kwa wuog mondo wawach ni wago twak kata wabed gi gimoro noluonge ni gumzo butani. Mae gumzo ni kedien kanisa wuok wacho mekgi. Jok ma tiere groups mag jorech wacho mekgi kuma gintiere kama giuse traders wacho ni mae gima wadwaro. So gini wadwaro ni mondo bed ni oluorore kuonde opogre. Waseneno ka sama idwa go gik machal kamagi traders mopogre Chamber of Commerce mondo wuoge mondo wachnwa ni gin ka traders joma timo ohala mag register go gin gidwaro. Ka batimo mano ka in member ma Chamber of Commerce for example to in member ma Chamber of Commerce madwaro ni trade ministry otimni gimoro tiyonge kata gi kura tipo timni nade ok inyal yiero gik moko mopogre madhi konyi ini wuon. Koro debed maber ka owacho niya miyo ka miyo rawera manyiri kuma gintiere kik gibed mana ni samigo kura to gin mana ma iluongo ni warembona. Ineno mana ni gikelo ber e campaign. Gibede ni bende kuma kura ntiere ni gimbe gidhiro kura gin jok ma ineno gi pogre nikech gin e wi injin madhi dhiro gik ma idwaro. Koro mane mwawacho ni wan kamiyo wawuok nikech wadwaro pogruok. Nikech pile ka pile kidhi rango gimidwaro e kura idhi rango ni kama intiere nyithindi be nyalo chiemo, nyithindo be nyalo dhi e skul, in wuon iyudo inyalo yudo tich kaka ji nowacho. To alwora ni wadwa wacho ni ng'ama wadwa mondo gonwa kura this time wambe waketo gimoro e campaign miyo minego ahinya masani nitie nyaka femicide report ng'ama dadwa gone gonwa kura mondo bede ni en ng'ama nyalo ng'iyo miyo ka miyo bedo ni oonge gi luor kowuotho e Kenya. Erokamano ahinya. Taparo ni mobilization ma kama Nyakoromgo Jwang' kar mi mar mondo mi warit kata mana jo siasa mar mondo mi koro nyiso mar mondo mawuog oko. Nduku bende paro ni ber kata mne odi kanyo kapo nono ni en gi nyithindo mantiere gi higni 18 kadhi mbele. Wuoro miyo nek bed ni ng'iyo kapo nono ni nyithinda gi nitiere koda kuro koso huyo. Nikech mobilization ka ni rito ja siasa koko ano mi mit bilie. To nyiso ni ka ni seka ombulu no koko mi mit bilie to koro kidhi luto ombulu ko chopo chieng' tarik 10 dwe mar 8 higa manyien. Sharon ing'e ni piny mwasogo piny. Ananyapana kao kura ba medo nyaka hika kapod an e skul. Keji na ng'eyo na dwa dhi tiyo gombolo no go kipande no. Na dwa dhi ndiko lweny to na ng'e ni abro ndiko lweny sama awuok e skul ni
podo kabichopo ya mune gande golwe koro na medo yika yo pande mondo korango adia kaw na yikra do ade bedo jalwe with the police to kine kama chanati munikich there was an age on it iwinja to sani to bende ni bedo jalwe makoro wewa manaka koro wahang manaka no da be jalwe maber malich donyo danya loso piny donyo kuomi yen ber be donya so yido donya ngida lieutenant canon moro maduong donya golo chik ma directive wan yen wan jomo nyuol ma onge gimo bado one we only want justice to happen gimatimore Sharon ni gini is a wake up call okinega sani gima gini felo wago en sani jo mang'eny kata wadwa ma bwana ne wacho molo otime no dwa no yier President Ruto koro koko yier Ruto dongo fail adier you understand so gini anakwayo an pod adwaro no pi office of the president or think another scenario manyalo keto welfare ma this country buji be attracted makipande no is the only thing manyake dwar mondo iyud ngima maber to gino de konyowa even on how now to make choices on kipandi on kura to kwadwa na aji ni ka kura ngiji dwa yar president to paint to jito thagare it is not going to be possible. Me, I think the best thing and that's why even joka wachako kae tiwe no wachako na wrong note. President Benen go joge Nyanza. He has been able to tone his people down. To jo ma jo DM to kori wen pinyo rumo. To gima be gitimo gino bende onge. Value margi ta kirango moso konyo juluo nyanye gidonje. Apart from jo mongiyo kodgi. Maybe you gimro kuomgi onge. Kastima onge gimoso be improved stima pod lala. Pod technicality mare onge. To connectivity. Kuobe podi wachacha ni jomoko go ni sim no mita ni moron kai bill mano poke chulo. Jomekwale mang'eny tini kwete semo gita stima onge idalo. Nende bill moro oni kanyo. Koni nwanga gik ma omiyo mwa wanyalo celebrate till it's not there. Inyeni gik ma aparo kama nyocha wande dwa chako mage na jika. Nyocha ni go improve vegetation cover. Ma odiorang ni Migori vegetation cover mile yen mwangen marom nadi. Mundu koro acha golo natural electricity. Okay. Odi kaka Homa Bay. Odi Siaya. Koro improve vegetation cover. Koro nuclear energy cha will now find a way on how to deal with it. Mane purpose me celebrate God leader. And that's why we are saying, yes, kura wakao, kendo kura ber. Tingeni ngado kaka woda kata nyathina bro kawe nikijudhi college odwaro boom. Oneno ka pesa magolne ni tin obende dwa holo gope moro kanyo. Mabe se moko be chulo an momiya ga sara. Kijana madwa chulo taxes ka. To what of ngama nyathine kodhi in those colleges? Enere kaka wadwa impresse mondo bendo ka opandi. Nyakwa create opportunity. Te momi winjo ka wacho ni kambade ngama riek today. Pinyi somo gomoro. Okaka omiya wange bilion prangwen gaberio tin kolore gik mawinjo gi moko kadwa ga nitho donje gi to miya county wajen bwana in 1 year to come adwa neno kambi kuchunga nikech wadonge 14 months on your resource adwa neno kambi kuchunga kambi no dhindi koja kibarua ja casual kamino dhindi kuja temporary work michulo after 6 months kamino dhindi ko ngat meja 3 months kamino dhindi ko supplier Sharon population yodok piny ngato beno no kidhire bingise ni bwana kura be kuro nyakiberi ko mondo sustain leadership ni do tamre ka okobirango distance mwenjo ka joge ywago tingeni ngiri wasokete
matinde pesa cha tinde uluonga ni jamna akian tinde uluonga nango tinde en nyinge tabal mangaro dito kwalo pesa to kuro biro pogo to mane mo mihinyo kasi yamo chifeka asiyamo register persons nike jaseza tinga jok moko mobedo kia kama ae to kelo no bio kaone ngo ombulu to ka ombulu kanyo to ka okipande kanyo to bange ngano dok yunyo saron and bende karangu nikanyisi sani jomo so timo crimes mangeny inge kawan joma timo cases gi ibo nwango no there is a third issue, fourth issue. Iwinjo ngeje ngipande mokwongo no so kwel botimo go crime moro gigo bende timore mo miyo kipande michiwa bali be must be regulated for future of the country. Nduku makama kama na kamano obro bedo bende kwa loso kotende kod mano nikech oganda moko bende na iba kotende kod porous borders jomagi mabende bro bedo ka donjo nikech noneno kata mana seyo mabende no dhi ne ministry mono machiwo passports ni nitie kaka passports mago mag jo Kenya ichune oganda kama raia mawuok e pinje maoko ne kormga juang hadar mar mno miadhi achiel kachiel nyaka kaunti ma Kisumu inyisa kanyo ni duol makedo ne ratich oganda duol makedo kod mibadhi e pachoka mano EACC bedo dochi baka wuono limo county ma Kisumu ntiere chenwa bede gintiere godo wadhi na achiel kachiel mar mondo mawinji of lands. In fact, it is important that we send the message out there that the people that are making such kind of applications are wasting their time because we as a county are not approving those developments. Through EACC, we've been able to recover quite a number of lands that were inappropriately acquired. EACC currently has quite a number which they are processing, a number which they are investigating, and we believe that once the investigations are concluded, they'll be able to push this to court, and we are prepared with the evidence that those lands belong to the people of Kisumu and not to an individual for self-interest. We are ready to stand in court of law and provide evidence and witness. We are grateful to EACC for having helped us to acquire Kibuye. Now, anybody can be able, any sane mind should be able to just imagine that Kibuye is the largest market, open-air market we have in East and Central Africa. So somebody without any shame moves to Kibuye and inappropriately acquires part of that land, therefore disenfranchising the public, the community, not just Kisumu, but far and beyond. Such kind of a person, therefore, is committing an economic crime, and we would not be ashamed, to say that. Once of all, you are here and I'm seeing you being given bottles of water. Water is life. And somebody moves in to acquire a land inappropriately that is zoned, designated, planned, and vested for purposes of water treatment. So where does such kind of a person expect us then to move and treat water for the residents and the people of Kisumu and beyond? And this is the land that we have planned, we have designated, and all parameters. We could get land anywhere else, but through planning process, this is the only land that is ideal and suitable for this purpose. And so we are grateful to EACC for moving and helping us to acquire this kind of critical resources that belongs to the people of Kisumu. Your Honor, I think I want to say congratulations. And even for this occasion, we have quite a number that we are still moving on with the EACC. CEO, we are really, the governor wasn't available today, but he is available to meet you in the course of the week. You are aware of the engagement that has kept him in Nairobi, but we spoke and is available in the course of the week, and we'll reiterate a number of things, including the establishment of the regional headquarters for EACC within this region. So those are in negotiation, and we want to ensure that the people of Kenya, and not just the people of Kisumu, get what is their due share of what has been planned, what has been agreed, and what they gave themselves as a way of ensuring that there is effective and a
equitable development for this county and beyond. Thank you very much. Another round of applause for Dr. Konyango. Thank you, Minister, for your pronouncements and a very clear statement. Our next speaker will be the Commissioner General of the Kenya Prison Services, Mr. Patrick Alandu. Welcome, sir. The CEO and Secretary EACC, Mr. Abdi Mahmoud, the County Commissioner Kisumu, the CECM in charge of lands in officials present, allow me to ride on the protocol already established. We are here today to launch the land recovery for prisons land. Prisons happen to be one of the institutions that has land in all the 47 counties of the Republic of Kenya. Therefore means we have prison facilities across the country. And one of the challenges that we have been facing is where the government land set aside, designated for development and use of rehabilitation, construction of buildings and other developments has been encroached by people who have taken advantage of weak structures in place to ensure that they benefit from these parcels of land. Na kwa mgoja mwano chenu mabenedinyi machel kachele county makisumu neno kanya pisaz magomaga IBC EACC dual makedo ne dual mochung ne kedo kwa mibadhi e pachoka mabende koro seido lope mabende no yaki he county mano makisumu wadhi county wa Migori wawinya na pati jopenya koten record Thorwach mano mar mbaka oromo kepo magombolo bange nikicho dondange ni buke county wa Migori kaju wose loso tabrubedo ka winjo pachi koten record agik magiwacho. An jadak ma Migori County, Uriri Sub County. An asebedo nondika e wach gombulu kendo 2013 mana ndiko rai. Asebedo ka an ng'ama dhi to cheko ni to be an system. Adhi ma check mayudo ni an system kata sani nyocha asedhi mang'eyo ni an system mabedo gikruok kabisa. Koro ginyaka sani an system kendo warita ni mondo mi ogik odiochieng'no mondo mi watheg jowa ma dhi tiyonwa e yo mowinjore. Gimomiyo nandikora kaka jagombulu nang'iyo kaka wan wajopiny kendo wan wanainji chandruok ma samoro wabedogo e yor kata mana konyruok e weche mag e area. Ne podhora mang'iyo ni kare ka ombulu to madhi mabedo gombucha anyalo yiero ng'ama dwaro ma nyalo tiyona e yo madwaro. Ma emomiyo nabedo piny mang'iyo ni kare awuog oko mondo mi adhi akaw ombulu mondo mi abed ni anya yiero ng'ata madwaro e yo mowinjore kata obedo mani chochni bede lakini kiwuok midhi ka ombuchi mibedo godo to in go tiko mari makara kinyalo tango kata kamoro amora miwuothe ibedo jagombulu nikech oganda mang'eny osabedo ka singore ni gin gi gombulu to king'iye maber to kata kura no onge gombulu mosang'ado mosayiedhore ni en ng'at manyalo wuok madhi gombuche. An awacho ni an ayiero raki an owuon kendo akwayo jowa mapok kata ka ombulu giwuog oko mondo mi gidhi ka ombulu mondo mi giyier jogi manyalo tiyo negi kaka gidwaro nikech chieng' kocha ne wan e liel monaneno ka MCA ma Peter Mijungo temo jiwo ji ahinya mondo mi ni obro golo gari matero ji to dhi ka ombulu to duogo. MCAs wa kata jotendwa mwayiero ng'iyane ka wachi nikech nitie oganda mang'eny demuti ma samoro ok nyawuoth kendgi to dhi ng'ado ombulu ma kata dhi cheko nyingigi. Nitiere kijende mang'eny ma bende samoro wigi teke wach ka ombulu. MCAs wa magwa kata wabunges magwa golura ne chik moro maber kata kugolo geche ma samoro tero ji mondo mi odho ka ombulu mondo mi wayier jowa mok ni ji biro ywak ni omaya wacho mayo ok wadwa ni mondo mi ang'o wago ombulu feya makoro wang'i jo IBC waket wang'iyo gi ni to bende gitiyo e ombuchwa mane wagoyo. Clinton Otieno an kadwa go kwanza ni kora sago kura ni mar adek to ombucha ne osabet kogola oko sana kar Mubunge ka
Ubunge kae ma seche moko odhi oko to yudo pesa e kaunti to duogo to neno kako balance wago. To an kadwa wuoye wach ng'ado kura ni. To gini nadwa ng'iso chife ni mae kore sa gi jodong gweng'. Chon ne chief mako ga kama duong'. To nodhi opoge miyudo korito mana ute madhi 10. To ute 10 gi en gi jodong gweng' kanyo to en gi yudhe ne be ma area kanyo. Koro chief owach kata ni chieng' tich adek en side makama jo area no te obere ni bora ni saromo higa 18 ibi kanyo mondo ng'i wani to kokibiro inyaka ni kata ndamo mo matin mar go kura kigoe kokiloko telo miwinjo kidwaro kamori to kura kokidhi ng'ado to in kata ng'i wach mani telo rach machalo nade to onge gima ng'idhi logo piny koro ber ka okura en loko telo maber pek mawinjo ka giwacho ni kata ng'idhi go mana kura no to kura no ok dhi konyo gi gimoro kech kura yani sirikal dwa mano ng'e ni ji ogo kura jo IBC go to kura nosakwan chon mane gima winjo ka idhi temo wacho koro natemo majiwo gi ni gima chon opogore gi sani system opogore gi machon sirikal to oseketo kata jo IBC oseketo kenge to gikete kilengo iyudo ka gikete kata ke dwe achiel giketo kata ng'ato bet kata ndalo 2 kamoro e dho center moro kata ndalo 1 to kolando ne ji be ni odhi biro kanyo koro mane momiyo gino anano tera nyaka ground piny nyaka i chife ka emong'e nyithi ng'ato ni ng'ane nigi nyithindo kama to welo mobiro lime gin kama jokongo modak ka gin kama mane nyaka chief ma area nong'e koro ginanana ni tera jabisi otera nyaka ground piny kocha cha kata ketek to miye go koro japiko imanyo jakoma stage ting'ise ni omera kaunti ogolo pesa mo machalo kama mafuta mo matin inya bet nwa kama titudri gi jogi to kel nyithindgi to andiki Nyakorongo jomparo mopogore mawuok kuom oganda e kaunti ma Kisii nene nade odonde jowuloso. Erokamano Nyamra Saram. E wacho mbulu ni kwa wache tendi weche mang'eny. Number 1, adwa ni jowa ma onagi obed kong'eyo maber ni ombulu en ratiro mari. Ombulu ema biro kelo ni ndara maber mana kaka nasa wacho. En biro kelo tima ler, en biro kelo mondo iyud thieth makare. To mana kidhi yiero betelo. Kanyi imiyo Ken Odondi thuolo, to Ken Odondi ok otiyo. Ombuchi ne mabiro miyi idogi gol Ken Odondi. To sami setamori dhi kawo ombulu kiwacho ni gino kochungi manyiso ni Odondi ago mos iwacho ni ewa maka kamano dhi e kaunti ma Kisumo monde bang'e ibro bedo ka iduogo Nyakorongo jang hadar mar mondo modhi e kaunti ma Kisumo achiel kachiel onyana chen mabende dhi nyime EACC ke kinde mabende koro giduoko lope moyake helo jopiny. Value of the land, excluding the development, is valued at about 790 million Kenya shillings, 790 million. But when you include the developed part, the value comes to about 4.3 billion Kenya shillings. Now, there is a good reason why the government sets aside land for public use or for institutions to use. Prisons is a very critical agency in our country. And as the Commissioner General just informed us, in most of the 47 counties, prison land has actually been encroached. And we are assisting the Kenya Prison Service to get back their land, this being one of them. I do not want to dwell on the specifics of the case because now the case is before court, but just to urge those who have documents for this undeveloped part of the land that the most reasonable thing for them to do is to hand back those documents back to the commission and surrender the parcels back to the government, because it will not be available for their use. That I can assure you. We will do everything that is possible within the law to ensure that all public land, not only in Kisumu, but throughout the country, reverts back for the intended use. In this county, we've been able to assist many agencies get back their land, starting with the Kenya Railways, where we recovered some pieces of land that were illegally acquired some time back,
And those parcels are now back in the hands of the public through the agency that was intended to hold that those properties on behalf of Kenyans. So, just like we were advised by the CEC lands in Kisumu, and also the county commissioner, getting or acquiring public land has a process. We urge the public to follow the process that is legally allowed for you to own public land. I know there is a craze in this country where any vacant place, any unoccupied place, not only in Kisumu but throughout the country, there are people who just scout around idle land that is available. And immediately when they see that this property was intended for public use, the next thing they do is to, through the Ministry of Lands and probably at times the National Land Commission, come up with documents claiming ownership of those properties. It may take some time, but eventually all those properties will revert back to the public for the intended purposes. And when I'm saying that this particular parcel, the undeveloped, those who claim ownership hand back the documents that they claim ownership of. There is an ADR policy that is existing, the Alternative Dispute Resolution policy that is existing and recognized by our Constitution and by our law, where people who have acquired public land illegally or irregularly can hand back that land back to the public through the commission, the Ethics and Anti-Corruption Commission, instead of going through an expensive and time-consuming legal process. Because eventually, if the original allocation documents, the allotment letter, has challenges, eventually that property will revert back to the public. So I want to advise those people who have acquired land irregularly or illegally, and they know that that parcel was intended for public use, to do the honorable thing and just return that asset back to the commission. For this particular property, sometime in 1989, there is an assistant minister who was in charge of Home Affairs and Heritage, who acquired this particular parcel of land, and who eventually also subdivided the property into some smaller plots and sold to some individuals. Of course, that is an illegal process. And in all the cases where we find there is illegality or irregular acquisition of property, other than the civil litigation where we revert back the property to the public for the intended use, we will also go after the public land, the land officials who, facilitated. Ne koromga jong mano kandidata chenro maduong' mano mar EACC Abdu Mohamud mabende loso kotendre kod jogwek mabende sibido kaya kulupi mago mag serikal. Kodo kethor wach marwa hodondi mosa hinya na ngadi kwa dhi kaunti ma Kisumu. Nen paro man intiere godo. Ego kamano. En ni ne watemo wacho ni no wawuoye wach mar ombulu. Ombulu en ratiro mari mar mondo mi ibed gombulu, ok ibedo gombulu because of jasiasa. Bedo gombulu ni telo miyiero kok otiyo maber. Tidogi wile mondo kinyi rwak telo maber. Omiyo wan kako oganda, ang'eyo ni sani kaka politician, oganda pusgi kabisa mondo gi mobilize ji. To what if ka politician madwa mobilize ni ene ng'ama nyisa miyo thuolo kuom higa 5 kata kuom higni 10 to onge gima deliver, pod ionge dara maber,
to en ma pod chako golo pesa ne mosakwalo kuomi monego beni otimo ni go development en emo chako lobby ni mondo dhi kawo ombulu kiny ni ne ni ng'ani mokonyi mondo dhi goch ne ombulu pod nyiso ni idwoko telo marach omiyo datem mana nyiso jogewa ni bed king'e ni ombulu en ratiro mari moko onego bed ni jasiasa lobby ni mondo dhi kawo ombulu gi kitamliso mar ratiro mari to ang'eyo ni jogewa kaluwore kaka kit kako chwewa gi kuonde mwabuoke tabu nyalo kelo ma kaluwore ni kuonde sate ma IBC timo registration mar ombulu winjo ka jawinjo wa kowuok Migori wacho ni iyudo ka mobilization bende bedo marach kech igolo ombulu itero center kata itero polling station to ng'amo lobby ji kata molando ne ji ni ombulu ikawe polling station ma olasi primary onge kore iyudo ka joka the day gisindo kacha to ging'ado ombulu ne ji abich kende iwinjo thoth dhano mang'eny kaka gwenge mwawuoke kaka Kaluo kocha ing'e maber ni sikunde bedo mabor en bungu bedo mabor gi jogweng kore yudo ka samoro wan olasi primary school ng'ama ne nie chuny dala kucho kia ni olasi timruok nade ing'ado ombulu koro ka bende wablame IBC bende nyaka ne mkakati magiketo nikech ang'eyo ni gikawo jogegi pa contract nyaka gine ginene magiketo mkakati magiketo mondo sama gidhi ng'ado ombulu tim announcement ne jopiny ni kiny wane polling station makama iwinjo omiyo wakwayo jopiny mondo giwuogi obi otimre nade obi ong'ado ombulu ma ok en jikumu mar jasiasa ma en jikumu mar duol mar IBC nikech wachulo gi taxes marwa koro ma jikumu gini samo migi to jogi ok tim gini jogi gin ka gisalando ne gini dichiel ni on Monday ombulu chakore to mane final koro yudo the end up ni sama registration timore onge ji turnout bedo matin koro wadok kuom jo IBC duol mar IBC nigi ne ane mkakati magiketo nikech wachulo gi pesa wachulo gi salary gi taxes magwa gine mkakati magiketo ni sama gidhi voter registration gitim ne ji announcement maber mondo jopiny owuogi ong'ado ombulu mana kapodan kanyo saron akia ni nyaka sani kuma intiere no bendi ng'eyo ombulu the total registered vote mwan go asa Nyanza wan gi Kisumu ema lead the voters magwa registration mwa wan gi 600,000 and 754 mano Kisumu iluwe gi Homabay ma Homabay wan gi 551,71,000 mano misomo chakre mano nyaka e dwe mar abich koso dwe mar auchiel yes kato wabiro gi Siaya kuma Tom wuoke kuma Tom wuoke wan gi 533,195 Migori kuma wuoke makoro wayuagoro ka wan gi 469,19 gimomiyo kaka wan jo Migori wawuok manyiso ni the total registered voters manyansa wan kaka onagi luo awuoyo mbuch luo wan gi ombulu 2,160,000 gi gimoro ewiye kanyo matin mondo to sani wan gi target mar registered voters manyien 1.4 ere kaka wabiro chopo 1.4 chuno ni mobilization nyaka timre to mobilization nyaka timre mana through kaka koro time ni e media ka nyiso ni joute fwambo gi keyo une manya kuland gini ni jopiny to wan bende kaka chief gimomiyo neno ka nigi legend ng'eny thurwa no yer Ken ka Ken na Ken kamano to tok igabich Ken koro furo chalo kupe okawo mwandu jopiny ma koro meugo ma kelo japiny wacho ni kare gini okonya gini konyo mana Ken nikech Ken ema nywa yiero ka Ken nye onge gimoro to sani ne kaka Ken chwe ne kaka Ken ogero udi ogigo geche omiyo kata chief mineno walala meka ne gi chief SD bende onge gima gini konyo giyo gini konyo politician nikech ja siasa ine musa yieri monde be na sawa to chien kucho ni
ja siasa machamo salary to salary nini en okonyi gi family mari chiegi gi nyithindi gimi nyalo konyo go japiny en mana kiloso ne japiny ndara ikunyo ne japiny pi dongruok mopogore opogore ma gima konyo japiny koro jo siasa wa bende ema kelo voter apathy ni ok timre nikech ok giti gin joma no moko mane kode baba ni wadhi konyo baba malo koro ma miyo jopiny samuoyo mar gombo ombulu but sani wakwayogi ni baba onge gidhi mondo gikaw ombulu mondo ombulu no kinyo kelnegi dongruok maber. Erokamano ahinya. Nyakorom Gajon kapok wadhi ir Easter kentiere kaunti ma Kisumu. Onyo na pach jopiny e kaunti ma Siaya. Steve Biko oloso gi jo Siaya bang'e Easter bende wani bed kinyiso anena kiriwo nyaka pach jopiny mamoko mabedo selos. Awuok Bondo sub county, West Sakwa ward. Nagoyo ombulu Nairobi but naloko koni. Ogmbucha agoyo Milenga Primary School to ase confirm ni an jago ombulu. To kaluwore gi kaka IBC oseketo gik moko to gi leaders mopogre opogre wasebedo kwa ywayo jogo kura mondo okaw ombulu kar rombgi. To pod wafwenyo ni nitiere nafas mar ni nitie joma osekawo ID to pok okawo kura. Ni ID gi mar pok oduogo kata mar mondo gidhi gikaw kura. Koro wan gimo wanyalo jiwo sirikal mondo otim mapiyo piyo ID ma osekaw mondo oduogi. Mondo ka wadhi e kura to wang'e ni wan gi numbers adi mwa expect. To kuom jo IBC kaluwore gi by elections mosetim ok dwacha ahinya. But nyaka gi kawuono to wanyalo wacho ni nitiere. Lakini by election motimre mogik nyonyisowa ranyisi moro. Ni nitiere kaka lweny nyalo wuok. Kaluwore gi ministry mar interior ok oseketo arita kwe moridore ahinya maluwo ni jogo kura bro bedo gi ratiro mar yudo nafas mar go kura gi kwe kendo gi safety. Sisam Jedida gima daher nyiso jopiny oganda wa wach mar kura ma waneno ni. Kura anawuona asendikra ka jago kura kachiel gi families maga. Kura kwayo oganda wa duto youth wetena ma bende dwaka kura. Wakwayo ni wakauru kura mondo wagouru kura mondo nyalo yiero go jatelo midwaro about MCA, MP, governor, senator, women rep. Yier jatelo midwaro kikawo kura. Nadi gilo uchieng aja boda mabondo ka awudra rieda kamoro ne nyagoko aja komar okwa guba stage kadwa wuoye wach yiero mabiro mar 27 ombulu odwani mondo ji okaw to challenge mon go mar yor kaw ombulu en ni jotendwa ok dwa mobilize wa ginene rallies mapuonjo kaka bende wakaw ombulu. Koro wakwayogi ni mondo gimobilize nwa koa e grassroots level nyaka malo kama wadhie mar yiero mar MP nyaka president mondo gikelo gine koro gwenge mondo wandik ji ondikre kaka jogo ombulu. Ng'ato kaka an gilo an asendikre kaka jogo ombulu higa mokalo. Koro adwaro akwayo joma dong' mapok o register voter registration mondo gibigi mondo gi register mondo ombulu en gima konyo ng'ato en owuon. Iye jatelo midwaro mabiro konyi for your future mabiro. An jakom mar Bondo Boda Cooperative Society. About kaw kura or election mabiro 2027 adwa ni akwa jowa sana our leaders for voter registration mondo giket pek margi kata maino margi e mobilization mondo mi japiny owuog oko dhi okaw kura. Japiny madhi go kura ema biro miyi jatelo maber miyiero. Ok wabiro yiero ga oko gi lweny. Kura ema yiero jatelo. Koro adwa kwa jothurwa duto sana joluo land ni wabeduru waturu mariek mondo mi wayier jotelo manyalo konyowa e luo land ka. Wan kaka joluo wasebedo gi problems. Wasechung president higni to pok wayudo. To kama koro wachomo ni akwa jothurwa wasupporturu our party leader Dr. Oburu Odinga mondo mi wamiye ngufu makare makata kodhi bagen ka en gi wan itoke to gi kura mondo mi wayier leaders mwadwaro e luo land. An George Agumba maja Uyoma adak Mombasa
Sani antiere kamiluongo ni Likoni Ferry but Likoni Towers. Asendikra kaka jago ombulu kendo nandikra 1997. Tasebedo kago ombulu higni go te kendo machiegni nyicha confirm mayudo ka nyinga nitiere kaka jago ombulu eneo mar Likoni sub county Timbwani ward polling station miluongo ni Mrima Primary School. To ombulu ni en gima ber nikech asebedo kagoe isipokuwa jotelo mani piny to konya nikech magoyo to donjo to kendo watudra kod yo makare. To mosebedo ka leta down en jatelo mani malo manyocha Nyasaye okawo ma asebedo kagone ombulu to seche duto maya koro ombulu mar telo mani malo no emosebedo ka disappointa. To wang'ni an tayari adhi gone William Ruto kura kaka ker mar Kenya kendo mondo donje tam mar 2 nikech gik momiyo adhi gone ombulu ane mang'eyo chunya. Koro akwayo William Ruto ni kwagone ombulu to kik obed jatelo mabiro tiya ka bago ji kaka osebedo ko bago ji kowacho ne ji ni otengo to oko fulfill gik mo promise go jigo. Niluonga ni Rose kata mwana Aisha anadak Mombasa kae ncha sedi mang'iyo ombucha mayudo ni sawa kora dwa goyo ombulu ni President Ruto tam 2 term. Koro Ruto biro konya kwa biashara nan ke biashara na kudhi maber an mama mashingul biashara na odok chien yuto na tuo higni 3. Koro sani ang'ena dhi maber nikech ka Ruto donjo telo tam 2 ang'ena biro konya na gi andikra yudo ka process ok tek adhi aka ombulu sani an gombucha ang'ena biro lime Timbweni ward Likoni abiro gocho ni Ruto koro jok modongo to kora kian gin jomage an Ruto ema keto mbele Pache jopiny mopogore opogore nyakwarom ga jwang'e county mano ma Mombasa kanyakla kod county ma Siaya winjogi kanyo Easter ang'eni motelo chien ni wacho ni joma mine ok losi don koro neno joma mine ka koro chiwo pachgi kotenre kod kepo mano mar ombulu pachgi de wach nang'o yieri godo koso oyo pach mine awacho ga ni ratiro mari biro nyaka gi gimiluongo ni responsibility nikech in gi ratiro gi responsibility. Kaka Kenya nitie gi lony sani adwa penjo kata ng'ato sani kiwinjo kata ni jathum mane gigocho kanye ji te onge kuma jathum dhi goche magi bodhi magi law kuma jathum goche to kinyiso gi ni dhi ane kae nikech indiko gimoro mar sirkal tibo yudo ka ji ok dhi so gimoro ema wacho niya kata kaka wan jopiny lony mosibet go gi puonj mosetim kata sani itimo ga puonj no kata chon to wanyalo medo jiwo ji mondo dhi to puonj bedo ni ratiro mari ka dhano ka ja Kenya nego beni ing'eyo ni en jukumu mari ka ja Kenya mondo dhi mondo itim gima bokonyi gik moko mopogore adwa wacho ni tiere ka ing'eyo constitution katiba wacho e article 81 political right mari mantiere article 38 mari ka ja Kenya miji adikisha ka ja Kenya mano mari timo giri miluongo ni political right to kikane tipo yudo ka ok inyal yudo political right mambo miyo kidonjo kendo e gik moko ni article 43 economic and social rights mari ok ibi yudo nikech ok iyiero ng'ama ber so samoro sama ji wacho ni adwaro mano to katichi kamiyo kadichuo ka ng'ama nitie gi ng'ol mopogore body choose to warango ni ya samitimo gigi nyaka ing'e ni en secret ballot to kibodo ng'ato bende dwa dhiri ahinya kuonde moko mano ok bedo secret ballot nikech koro chal ka gima ng'ato chunyi mok inyalo loso kuonde moko nikech kiloso bongile kae wan waloso mana e yoni ama koni waloso mana e yoni kura mari en secret ballot igoni ng'ama idwaro to samoro wacho ni warango malo ka president to jok modong gi gimbe ondiki gi tich MP ntiere gi role mare koro nyoko be ni ng'e ni role mane ma MP ntiere go Senator bentiere gi role mare ibo yiere nikech obo chamo mshahara nikech iyiere to kiketo mana ni dwarango mano mbulu mamalo cha mar president to senator igone kura MP igone kura MCA igone kura county MP bede igone kura ka to jogi ti weyo mokinon kata to magi jok ma e gweng kuma wantiere to gidhi kete e od bura mamalo gi od bura matin
nego jonie ni e od bura matin ni kuma nitiere county assembly gi od bura ma national assembly ng'ati no timang'o koso twaro katwara mapoko wacho ga kata maiden speech kano donjo ka ke kata gimo timo to pile wachu dhi e county assembly ng'ani timo ga koso en jok ma egin ma jok ma konyo mana biro bura to onge gimo wacho so jokura go kura nikech ing'eyo ni kura ni obo loso gima idwaro e piny obo kelo ni rita maber e gweng' nitiere ni lighting bobet for example Kisumu kae wacho ni kuonde mang'eny ji osebedo ka hinyore nikech lighting onge malong'o to mago bed nego bed ni ng'ama ntiere kaka MCA mara nego bed ni konya mondo ayud kata flight light mantiere koro gon ombulu nikech ng'ama idhi gone ni en ng'ama bo konyo mondo pesa ma wuok e budget ma en ushuru mari oket kuonde mopogre maber. Kora anyiso mine mowacho ni mine maber ni kochiki to miyi. Kochiki to miyi ang'o? Chik ng'ato ni kidhigo ne ombulu to ang'o modhi miyi in return nikech ombuchi timiye igone kura. Tang'o modhi miyi in return nikech pile pile iyudo ka igone ng'ato to olal nyaka 4 years kendo duogo gi gudis. Olal kendo duogo ama duogo mane liete mano tigo kura ni ng'ato bire liel ng'ato nego bed ni riti nyaka sama pod idak ok ni mana liete ni rito sandu gi mkati mage gi bed warang go kura ni ng'ama dhi loko ngimani madhi loko ngima mar aluora ni madhi loko ngimani rawera maloko ngima nyithindo mantiere aluora mari. Erokamano ahinya to nduku ina dier makende ni aneno mana ka ji tang'iyo mana kom mamalo to kombe mane diere gi chakre woda kopogre gi woda wantiere gi MP ntiere Senate ntiere Governor nekitanen mana elo en mana tama en mana jiloso mana tama chiel tama reo lakini ok walose kombe mamoko ing'e ni mane ma nyiso office of the president they need to think back nikech ing'e ni wajumbe mang'eny gi aneno kimigi pesa ni giringi dala kucha ero gibiro nyaka thuru nyocha wenye ni kelo nu pesa to Migori kare kura to dagi mobile suchi mekelo pesa unde kura kichune mun finga mogik king'io lula kakoro ginjo ma serious ni do not tell ama nesi ndio keto recruitment drive mokwongo aga koro igol pesa kori no anga gige momi owacho Sharon is a misplaced priority. In fact, katomolo mabwana ni wacho, I think no molo do upsurge teach jo register of persons. And go personnel everywhere. Oluongo jogo. Ogogo mbaka. Ungisi now this is the target Magava and Dwaro. Irrespective of Kamagi Borogo Kura. My Kura Midwaro, no yod. Koro jogi odi oko to recruit G. Nikech I'm sure ni aneno kam tokni mag school bedo hired kabisa over the weekend they liel their rules they to mango. Why don't we have tindo wan constituency officers ama sindo wachika wabeje nokata na ugonja wa constituency we'll have 3 or 4 times maybe onde kura ugonja to bases ma kore kaoga mede hire lielgi okel nige bende wan mwang'eyo gi pe CDF to gitingi ji to bio ndiki ji in that constituency office chiemo tinjo region kaka wan wards chegni adekende utinjo ward you kill mondo ka ukura the whole day kendo hika another day kendo ka jo ward moro kendo hika another day ojawo jo ward moro then omigi the 4th day juma need bed no do mondo tim no man tin shoni jo ward go buok moko migi met billion moko bende buok penjo ni tim yo wango do mana donde wacho motelo onyani met billion no to gimomiyo wache nikech ang'o mane momiyo ka ng'ado rieko ne sirkal thrumbade ni gimone go tim pod onyalo tero kwayo ne cabinet to wacho ni cabinet nan kaka minister ma finance ari cover pesa makama ka gik mogo minyo ma jo EACC wacho gi EACC gino so recover everything to gimagino so bedo go economy ka to onge to gi ak no recover this to thagro pore nengeti so gibende gidwa deal kod hotel moko maonge tiendgi kan gi mo recover let's see it and touch it wasmel wamul wanene kod onji coffers kan gi minyalo usi kan ka minyalo purie chonjo prison ne puruga prison ne onge budget prison used to make their own budget
kendo gine mane giloso kata kombe mang'eny mane itiyo go e government offices. Gik moko matiwa dong' nuan opportunity ni dwa import gik moko China. Magi areas mag corruption. Magi kolor sirkal can do better. Koro Sharon, coming to the question mingisa. An wach met beliet ang'eni nyalo rumo kopo nwa deal gi the energetic people madwaro tich oyudo kaka tiyo. Tam sure ni kwa nyalo yao factories prangwen gabirio in this country today. Nitie population mwadi deal wakanyo. Nikechi ti kambino wadwa yudo suppliers, agriculture dwa tiyo, ang'o dwa tiyo. Niking'en Sharon gima ketho ne Kenya. Machiema invite President Ruto nko yie. Owothi industrial area ka. Tayo page minister ne my industry. No, how many timoga in the office? Even when that place is dead. So when I was young, Sharon, can you need tea? Ma Tetra Pak, then you can be name, then you welfare, ma football, Coca-Cola. You know, name it. Prison headquarters, then kanyo, uniform, ma police ni tuango. Mele industrial area police station. Mane manito ang uniform ma police nyakamajo lwenye. Those things went under. To magi gik ma president nego dog burang no okay potentially tiwa mane we lose nege nango. Tama kwa rectify to wanyalo konyo. Issue mar ID ni kwa attracted through job. To be me work the teach mayot ma yero jakura. So neni yero ga Sharon ni yera kanga makudhi school but ngama machua madande be nitie makin wango to kera family ne jomo nyuolo ene kusomo to jomo nyuolo to somo te to sandi nyalo yero ngama fu makala jomo nyuolo be no fu nikech is the name of Kura moko miga baligi you know let us just improve this society makoro jopiny bende se jopiny yes well improve society one ni Sharon kwa ngeni Kenya ni jomoko bende boro dware kiny to joma dware kiny yen ng'ano ingen kik waberu joma bedo threatened no ni Gen Z wuoyo kada nan kod gi ot gi wacho na baba inu kinge gigi tanyiso ndi yenu kada kaka nge gitan manyuolo you know ani manyuolo to uno kunya bedo mariek moloya even my mother is not educated to gona ni ngeni to mani manyuoli koro rieko mi paro ga nen mana mara so the truth of the matter is mwawinjire ni kwa dwa move forward wacho mbolo ni why would narrow it down to politics yo makoni no speakers way nan ka yero president okora kia yero mamachielo you understand that is now not leadership can we will no president unigo be cross check the parliament ngen parliament be kotero biang moro president biro nyona ji ero kama na nyawa make manage kanyo wanna thond weche manyenya koromge jwanga mano mag migago koro kwa duogo to koro waduogo tieke to kwa tieke to koro nene na luote mnango nikech ndalo to sudo nya koromge jwang wacho ni nwakwano ne nen higni ariyo sani koro en mana to nowacho ni higa chiel gi dwe achiel kende to yiero maduong' kai wakoyo matin kik bagora Yesu tunyamor kapaki Yesu tunyamor kadendi baba Yesu tunyamor kadendi Yesu tunyamor kalungi baba Yesu tunyamor kalungi Kidna ruot mondo mi yud wer mar tomit na kaka skiza ton mari di star 860 star 418 hash parnia Ramogi TV en ot mar jower duto te. Nyako ni omiyo kanyalo kaka konyra sama tino timre kamach sama tino wuondre ni NP anakia kata ni en ang'o ma en dwaro sani
Welcome to Thailand. Experience 10 unforgettable nights through Thailand and Laos. Explore the vibrant streets and nightlife of Bangkok. Walk through Asian temples. Experience local markets, hidden caves, waterfalls, and mountain views. Visit elephant sanctuaries up close. And somehow, every day feels like a completely different adventure. Experience Thailand with View Travel starting from $3,400 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Tedo gi chiemo medo chore machiegni kodi. Wabiro iri mondi tang'nwa kit chiemo mihero loso, kit chiemo milonye loso, kata kit chiemo mano mosebedo kalombi kuom kinde malach. Koro watime kama mang moni bi gudre wiye kate. County ka county ma intiere, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Siaya, kata manoero ma Migori. Wabiro machiegni kodi e chenro ni mar tedo gi chiemo. This is healthy. You know, retenge nutrients mang'eny, but keto deep fried nutrients go be. Kichwake mang'eny nutrients dey. So that's why what kama. Mi chiemo en bedo kanyakla kendo inywako ne lwedo ka ichame. Tudi koda Jael Lieta juma ka juma, mano kanyero tich adek, ka bende chendo ni inuoyo ngeso ka ngeso duto mana e Ramogi TV. Omit. Having lawlessness, goons and all these other characters, criminals, should be stopped. Now that we have a consensus, our security agencies must do their job. Jatend piny William Ruto ochiwo siem mager ne jonjore mag siasa konyiso obila mondo mi orida pedha e pacho ka. Janeno mopan nonro mage golo neno mare ewi tipo mag wang' dede e buch nek mar japuonj Albert Ojwang'. Koro chief owach kata ni chieng' tich adek en side makama jo area no te obed ni bora ni saromo higa 18 ibi kanyo mondo ng'iwani to kokibiro inyakaw ni kata ndamo momate. Jodak ma Migori dwaro mondo miruodhi kod jodong gweng' obede ong'ala manyime mar jiwo oganda mondo ndikre kaka jogo ombulu. Nyakorongo Ojwang' wadongi matini dakika 15 mar mondo mi walor twak marwa. To kata kamano kamna kaka pile chendo kik beda ni en mbaka mwagoyo. Obeda en mbaka manyalo kelo lokruok donge. Koro miyo kiny maka wuono ka koro ineno wato poke ka ombulu ng'eni sa ringo. To benda ng'eni thoth oganda ahinya mapacho ka gin ga jo last minute. Koro ka odiochienge dhi kakayo ok ineno ka koro dhano tanda wuoya ok nitie kam ne Huduma Centers ma bende dwa ndikore. Akene en paro mane Kennedy Odondi ma disumne nyakwara Ramogi Ojwang' maneni sani obed wuoro obed miyo nikech nitie kata mna deche ma nigi higni ikgi oniang' to moko kuom gionge kata mna upande. Akene en paro mane ma disumne gi sani. En adieri ni an ema nanyiso nyakwara Ramogi kuma gintiere ni kitambulisho en ratiro mari. Werito ja siasa mondo goli ni mondo dhikaw kitambulisho nikech kitambulisho kionge onge gimoro amora detimre. Koro chakruok mar ngima en ni kitambulisho no nyaka ibedgo. Ka in ja Kenya mong'eyo gima kitambulisho onego bed ni timo. Obed kata mana birth certificate. Obed mana gimoro amora kata mana bank. Gimoro amora midwa timo e life kitambulisho nyaka timre nade. Ok ochuno nyaka ibed mana politician. Inyalo mana yudo wuoth mag ghafla. Idwa kaw kata mana passport. Ok ibi kaw passport without kitambulisho. Iwinjo. Ng'ama nyalo kaw passport without kitambulisho en mana nyathi matin maputin to otiyo gi birth certificate kuwuok mar kuom janyuol. Koro document mar janyuol sapo. Koro akwayo oganda wa ni wadhwa kaw kitambulisho mondo wabed kitambulisho. To kadaer wacho kuma e chien ma bende wan in terms of registered vote one Migori County one chien nye wan gi challenges kaka wajo ma ai border challenges munya wan go nye timo gimiluongo ni vetting
Omiyo kanye momiyo pura ago ero kamano ne jagoro marwa Raymond Omolo nyaka nyo gol directive ni wach vetting chabe ni onge ka oluwo kuom ker. Omiyo sani waneno ka Obulu ji nyoka kitambulisho kendo every 2 weeks kitambulisho chiwo. Apongosa nyaka chiefs magwa mawuok along the borders area mawuok kaka Kaleri gisatiyo tich maber kendo ji osekawo kitambulisho kendo nya neno ka esamanye kitambulisho duogo nya gitemo keto ni kikawo kitambulisho te register kura. Daer mana wacho ni kaka wambe one politician ashwa pesa moko mineno wachi ichiedo go kimiyo jini women empowerment ni dakwa ni pesa ni gitere empowerment ni giwacho ni empowerment watime kawuono nyatike constituency police son te mondo ji obi koland ne ni pesa nitie gibiro wuok e udi kendo ok bi girito ne fea ne kitu ngene obi manyo feche to dhi doke ot gango makoro empowerment mar women iwacho ni mene itingo malo to koro empowerment ni thuolo andamo mar ariyo ma ji dhi go kawo ombulu mogikni wakete empowerment ni empowerment ni watime e police zone te ang'eyo ni Tom nadwa mana temo paro ni watin chien to wan chien kaka jo Migori in terms of ombulu to kuma kaka an ken kodo men nyatike constituency wane mwa lead the ombulu e Migori constituency constituency saboro koro ngene kata kwa tin to karwate malidi constituency na nyatike constituency mana ni okwane ber obedi in terms of mar counties okwane ber kaka jonyatike gima population marwa no konyo wago nikech representative mar jonyatike ni poor wane gine constituency ma podonge lam Kenya msima to population e county to wane mwalid gombolo iwinjo wane constituency mane gi resources mang'eny bedemo ema pidho Migori kuma mining timore onge gima gini konyo wago wane constituency manigi Lake Victoria wan gi Matoso wan gi Meuru wan gi Got Kachola wan gi Neko wan gi Sori nyaka wago paka gi Gwase kocha ma wagolo resources mang'eny to ginyo kon jo nyatike jotelo moyiero marach koso koro ne jo nyatike nikech wacho ni watieko wasabedo kwa yiero bad leadership marach. Bad leadership ni chakore gi MCA mari gi mbunge mari omiyo en thuolo mari ni mondo dhi kawo ombulu kijanya tike moro amora mawinja idhi kawo ombulu mondo kel good leadership kidwaro ndara maber in unfortunate ni sani nye ndara ochakore ndara kata manchi winjo ka go e koko kani ndara no ochakore Bondo Kababu ndara chopo Adera manyiso ni ndara ringe isuna to ka chopo mpaka mar suna gi nyatike orumo gi kanyo lam orumo gi kanyo manyatike one minority to in terms of vote to one ma one di population marvo manyiso ni wayiero leaders makiare gikia gima gitimo it is high time ke janya tike manena kuma weni the kaombulu mondi kel leadership maber mondo resources magwa gi kinyo konywa ero kama na inya hiwachi ni kik beda telo mamale mimanyo to mapinyo to koro oganda inyore kamano ero kama na inya Easter bende kintiere county ma Kisumu ma di her somo gi wachi ni mogik debed mane ang'eyo ni sani kata e skunde jok mosechopo higa mar 18 bedo registered koro sama gibedo registered kata e skul gi mago bende go warangie nikech nyithi wa ntiere kuonde mopogore opogore nego bende kata sama gibedo registered mar kipande ni giyud kipande gi sama gin e skul kaka an ayudo kane university ma jo IBC nobiro nyaka university ema namba register 1997 mago koro mane mawacho ni ji ni e kuonde ma ji nitiere IBC bende otemie mondo gitim tijgi mondo gichop kuma youth nitie kuma gintiere kuma rawera tan 18 ging'eyo maber malich nikech Ministry of Education bende ong'e ji temo tan 18 koro skunde machal kamago gidhiye so alworawa kuma wantiere ok ochuno ni nyaka gonyi kor kitim gimoro mopogore opogore. Civic education watim gi kuonde ma wantiere kata e radio kata e kanisa kuonde mopogore opogore ikaw kura igo kura iluto ombulu nikech gino dhi konyi loko ngimani gi ngima jok mabiro mbeleni ok in kendi mano en ratiro mari to en responsibility mari jukumu en mari ok en jukumu mar jasiasa koro tim gima ber nikech gino kitimo to boloko ngimawa mondo kik wabed ni waywagre pile
nikech onge development ie lweti. Erokamano ahinya Easter bende kuom yudo thuolo mano mar to kodwa. Nduku, into diwach nang'o paro mogik ma bende disomna japiny kaluwore gi thor wach marwa? Dhi dala koso kedhi. Dhi dala. Napirgi. Sasa wibaro kabisa. Dhi dala koso kedhi. Ne dhi to pura to onge. Madere chiro dala. An gima nyalo wacho en ni gini office of the president okawe motegno. To gikawe motegno gi leadership ma piny. To gineno gima nyalo miyo ja Kenya kaw kura en ang'o. En odwa yiero jatelo koso odwa gima konye. Koro gini otime yo moro ma wan gi joma wachulo msara mondiki e register of persons. Gine mo migi target ma joma idwaro ni mondo ndiki. Nikech I believe ni sani ka wan piny maber to none oben population census manotim cha. Sani that office also calculate bong'eyo ni joma jogi e joma oromo higni makawo kipande to gin kanye. Gini mieru, gini school kose gini colleges. To centers ge makoro drive jogi to gidhi to gi enroll ji to jogi bedo jokura. Koro koso bedo jakura to irango kendi kura kanye, irango opportunity mare. Proximity mare mago kura sama kura nitieno en mane bro yude kanye. Bo yude dala gi, bo yude town. So that one is also important. Mano bro konyo wa ing'eyo kura miwacha no kwalgi. Kise moko gogi tiwacho no timnade okwal. Winjo Sharon. Koro mae gima ministry ka nyalo timo. Molo jadala awinjo ni jadala dhi ng'ise ni ko nyalo timo ma. Okaw man office monde kicha. En wono edhi gigi. Nikech obendo dwaro popularity moko maonge tich. En go office maduong' ma ko discharge authority maber. He doesn't need even to be seen in public. Mane umina no Sharon, number 2, ina no time president eno ka wuoyo kacha. Kendo wuoyo gi chief. Gima chanda na minister ne mokwongo ma breathe fire ndara to poko duoki office. PS ne ma breathe fire ndara to poko duoki office. Jogi uti from Nairobi here. Maka gi nyono pay to this. Give enough message to give the people. Not that they are also part of the problem. Kegi maketo gigi ni gibene gen part of that very very problem. Samaga shagwa go gunism timi joko luongo no in minister in mikelo gunska. To kibro do wadieti nwango no bende semo go guns go nyoma do go chai. Koro gigi kapo kwa donji counter accusation. Gigi mo loss. Koro wach kora ando gimanya lo wacho. Sharon ka aji government. Government ni sufficient personnel. Getting registered persons. Kendo gima winjo kimoro go kama very bad. Okinyalo moro ni PS wacho ni ngato cross border to biro konto ido kipande. That is wrong. Gino is an idea ma ngane ni no kele korwa no kele guso mali to kelo no mix up kai. Kikwa copy that thing from Minister of Health. One kanitie ngama ngidala gin ke jingen kuchande migori no ntie joma josuna makoni gu josuna makocha. It happens even in Pinyi Baloya Kai. Kidi constituency mari. Sarono kanyali ye odegi weche mane kitawinjo ko tajo kuma jadunto motajo kuma ai. Suna ongeja suna modak Tanzania. Suna te gijo suba modak gini suna west gi suna east. Omiyangeo ni ka time mari mundi chied Migori mundi nge paka mar Migori. Jomo tenore gi minyalo wacho kuria ma wan gi kuria moa Tanzania gi kuria moa te suna kato nge gima kama. Erokamano ahinya ndugu gitieko. Sharon, ing'eni wiye lo ena ana jaka. Ana ja leja ng'eyo gik matimore kocha. Ikoro. Nikech kucha andi gi nyaka jowa. Nitie joma lemo go mar ang'eyo ma the originality and culture. You understand? Gima wacho ni okawuo from no kitieko nduku. Koro gima duong'. Ma kikwa yiere uru. Kikwa keth pinywa because of politics. Yes. No adwa lao joma onge originality maka nunwa ngai diska.
telo no nyalo biro to bro be to jogi to owe odong omiwa problem kama okonya tieko. It also happens kata na ipiny Baluya kae. Nitie jok ma ki cross kata Pokot. Die Pokot ma jo Uganda jo Pokot ma Kenya. Die Saboti. Koro gigi duto kethonwa. Wabe ura we gigi competition obeda competition. To jo man go opportunity kaka sani. Ananyalo aj OP ema yuago no obed go jotelo mong'eyo gima OP en. Minister mar Interior nigo very good personnel. Maka joge mongo go. To medo gujo Huduma Center. Ingene Sharon kado Huduma Center no kende. Oromo sensa bu interview ngato. Gimo midwa ni chief obed kamika kipande. Eno nyalo wacho gigi mina na mabwane wacho no molo timo gigi ka jwang no ya ochoni katiba erokamana omiyo an gima nyalo aju no moving forward we create opportunities mabro miyo ngato kawo kipande kwa so create opportunity bu ngato kawo kipande wadhi ng'eyo gimo miyo ngato karo nego yetelo maber. Imagine ni mbadi ochiwo boger kambe 47 in this Kenya. Tomorrow if somebody says nadwa bedo jakom nadwa bedo president, he will get the vote. Erokamana inya geno marwa ni iwacho ni ting it's a collective responsibility. Ting en mara en mari nyakorom gajwang ting ok nek bendi korwa ne jatelo no ka samoro kwano onyisi ni wuogi no kwani wuogi manyisa ni bro bedo kiyiero nga koko mana gonu erokamana inya toko bedo eyo makare Tom Nduku Kennedy Odondi kanyakla kod Easter Chenk intere county ma Kisumu yino mar mon mamake ge kanyo ritiro masani bedo godoche makare nyinga Sharon ngao kata kamano kapokwa tieko adar mar mondo miawi patch oganda e county ma Nyamira mabendo loso ko tidre kod kepo mano marombolo giloso gi jafwambo marwa Dan Kanbunde. Na usajili wa wapiga kura wapya miongoni mwa vijana ni swala ambalo linaibua mjadala mkali miongoni mwa Wakenya. Na hapa katika kaunti hii ya Nyamira tunaungana na baadhi ya vijana kaunti hii ili watueleze je, wako kadi na kama bado changamoto iko wapi? Kwa majina anaitwa Simon Mayakao, kiongozi wa vijana Nyamira. Mwanzo mimi niko kadi. Na kabla nizungumze ningewahimiza wenzangu wote wawe kadi. Kama wewe ni kijana na uko kadi, sasa wewe hatutaelewana. Mwanzo tunapata kuwa kuna wale vijana ambao wako na ID na ID zao hazijatoka. Tunawaomba wale ambao wanaregister vijana pale Nairobi wahakikishe kuwa ID zote za vijana wa eneo hili zimefika. Mimi nimejisajili, niko kadi, niko tayari kupiga kura. La pili, kiangalia vituo mingi unapata ya kwamba wale watu ambao wanafaa kujisajili hawajafika pale ili waweze kuwa kadi. Na nikiangalia sana vijana wengi hawajakuwa kadi. Ukipita huko mashinani unapata ya kwamba vijana hawaoni haja ya kupiga kura kwa sababu ukiangalia serikali yetu ya Kenya, Wakenya wengi wanaona kwamba kura yao haina maana. Kwa sababu wakati mwingi unaangalia IEBC watu wanalalamika kura zao zinaibiwa. Sasa wanaona hata kama tutafanya uchaguzi unapata ya kwamba wale ambao wanaona ya kwamba wao ndio wanafaa kuongoza ni wao wako huko. Ndio maana watu wengi wanaona hakuna maana ya kujisajili, lakini mimi nataka kuhimiza vijana wote jisajili kuwa kadi ili tuweze kufanya mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya. For one, to transfer your vote from one polling station to another, lazima uende constituency office, ambayo saa zingine unapata kama unatoka eneo pana mbali sana na where the constituency office is, ni changamoto sana. Hata kupata fare kufika pale ni changamoto sana. Sasa naweza kuhimiza the government or the IEBC iweze kufanya hii mambo ya transfer iweze kuileta karibu na mwananchi. Kura yako ni sauti yako. That is the first thing sisi kama vijana tunafaa kujua. So kila vijana huko nje labda wanasema sauti yake haitasikika, tutaibiwa kura. Sisi kama vijana tutapiga kura na tutaenda pale tuchunge kura na kura yetu itahesabika. Mimi nina kadi na niko tayari kwa uchaguzi huu. Nahimiza vijana wachukue kura kwa sababu ninaona vijana hawakuji kuchukua kura maana wanasema uchumi umekuwa ghali. Kwa kweli wanasema kuliko mtu achukue kadi aende ajitafutie chakula ili aweze akapata chakula. Kwa hivyo tunawahimiza vijana mtokee. Kadi yako ndio sauti yako.
na kura yako ndio itafanya kuleta mabadiliko, alafu uchumi utakuwa kabisa. Niko kadi, that is to start with. And again, when I'll cast my vote, it will matter. The challenge with our youths is that they say kwamba kura yangu moja, it cannot change anything. Now, I'm urging all the youths to register as voters because kura yako moja na mwingine moja na mwingine moja, they can make a very big difference. Na hao ni baadhi ya vijana kutoka kaunti hii ya Nyamira wakielezea kuwa na changamoto kadhaa wanazohisi kwamba zinachangia vijana wengi kutojitokeza kupiga kura, baadhi wakihisi kwamba kura yao huenda isihesabike, na hivyo basi wanaona kwamba hakuna haja ya wao kwenda kujisajili. Baadhi wakihisi kwamba wana changamoto ya kukabiliana na mzigo mzito wa gharama ya maisha na badala yake kwenda kujitafutia lishe badala ya kutenga muda huo kwenda kujisajili kuwa wapiga kura. Kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.